Haleluya! Adwoko ni Nyasach kwe erokamano, Nyasaye mangima, Nyasaye ma jaber, kuom thuolo makende mosechiwonwa mondo mi wachak wabed e nyime kawuononi. Janeno mara, adwoko ni Nyasach kwe erokamano kuom riti e juma mangima kendo wachak waromo e Lulu TV. Nyasaye ober seche duto kendo seche duto Nyasaye ober. Omiyo komiyowa thuolo machalo kama mondo mi wachak warom kendo waporie wachne, nyaka waduok ne Nyasaye erokamano. Adwa ni mondo walam kaeto wadhi e wach Nyasaye kaachiel achiel. Duong' kod pak odong' ni polo malo Nyasach kwe, Nyasaye mangima, Nyasaye ma janyalo. I Nyasaye ma jaloyo, i Nyasaye ma ok lokre, Nyasaye manyalo gik moko duto. Aduokoni erokamano seche machalo kamagi. Iketa mondo mi alos kod jogeni to duong' kod pak odong' e polo malo kuom aritani maber misetimo kendo iseritogi e juma mangima michak imiwa thuolo kendo wachako romo e Lolwe TV. Agwedhogi e nying Yesu Kristo. Pargi kamoro amora ma gintie. Nyasaye oritgi, timnegi maber nyaka dwaro mag chunygi ilonegi. Aduokoni erokamano kata mana e Lolwe TV ka. Aduoko erokamano ni, ne, ne, ne management mar Lolwe TV. Nyasaye pargi, bed kodgi Nyasaye, ting' gi malo, ritgi ndalo duto te. Station mar Lolwe ni aketo e lweti mondo mi iting'e malo kiparogi kinde ka kinde. Iparo jotich mantie ka, iparo nyaka mashinde mwatiyogo, iparo gimoro amora Nyasaye mantie kanyo, wuon oganda. Kiparogi ndalo duto kendo itimnegi maber. To duong' kod pak nodogni e polo malo. Wachni modhi wach Nyasaye mondo okonye ng'ato seche machalo kamagi. Aduokoni erokamano e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie, adwaro mondo iwach ni amen. An iluonga ni Pastor Sam Boy. Atiyo tich Nyasaye e dala mar Nairobi kamoro ni Kangundo Road. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, Kangundo Road Worship Center. Kangundo Road ne barabara maduong' kendo mabor, to wan kamoro ni Njiru. Kichopo Njiru kia town kata kia Outer Ring Road, to nitie petrol station miluongo ni Ola Petrol Station. Samoro iluonge ni Ola Energy. Kanyo kichope, nitie barabara mar maram madok badi koka cham. Kanyo kidonjo godo, to wan mana mita manok koa Ola Energy. Kuom mano, warwaki jatich Nyasaye, wamiyo Nyasaye duong', wapako nyingeno maler. Warwaki e kanisa chieng' Jumapil. Wachako saa adek, saa adek gi nus kanyo wasechako ibada marwa mokwongo to wabiro tieko saa auchiel gi nus. Kanyo wach Nyasaye koro watieko chieng' odira mar Jumapil. Miyo warwaki ka intie machiegni, inyalo biro kata ka in wendo machiegni kanyo, inyalo biro Jumapil, kik ibed e ot. Bi e Jumapil, walam Nyasaye, wapak Jawar, mondo mi Nyasaye be otimnwa maber e kit ngimawa nikech wageno kuome to otimo maber kuom ng'ato ang'ata modware. Adwa ni mondo adhi wach Nyasaye, adhi somo e buk mar Ruodhi mar ariyo auchiel matindo adhi chako e aboro kanyo nyaka apar kod, kod, kod aboro. To to wi wach madhi wuoye en ni sama sama ruoth odoko jakori, sama ruoth odoko jakori. Wasom wach Nyasaye. Ruodhi mar ariyo auchiel matindo aboro nyaka 19 wacho kama. Eka ruodh Suria noyudo okedo kod Israel, kendo noporo wach gi jotichne kowacho, kar gudruokna nobedi e kama kama. Kendo ng'at Nyasaye nooro wach ni ruodh Israel kowacho, ter mos kik ikadh, kik ikadhi kama kama, nikech kanyo e kama jo-Suria biro lorie. Kendo ruodh Israel nooro joote kanyo kama ne ng'at Nyasaye onyise kotuodone. Kendo nokonyore, nokonyore kanyo, ok dichiel kata diriyo. Kendo chuny ruodh Suria nochandore nikech wachni. Noluongo jotichne mowachonegi ni, Dak unyisa ni en ng'awa man kuoma mobedo kor ruodh Israel? To ng'ato achiel ma kuom jotichne nowacho, Ok kamano, jaduong'na kendo ruodha. To mana Elisha janabi man ei, ei Israel ema onyiso ng'a, ng'a, ng'a ema onyiso ema ema onyiso nga ruodh Israel wechego miluwo e odi mar nindo. Kendo nowacho, Dhiuru une kama entie, mondo aor ji kuno gidhi gikele. Kendo nonyise ni ne en, en, e, dho, en e Dothan. Emomiyo nooro farese kuno gi geche gi oganda lweny maduong'. Ne gibiro gotieno, ne gidhogo, ne gidhogo pacho koni gi koni, kendo ka jatich ng'at Nyasaye noa malo gokinyi mowuok oko, ne oganda lweny man gi farese gi geche molworo pacho. Ne, oganda lweny man gi farese gi geche nolworo pacho. Kendo jatichne nowachone, Rach, rachnwa, ruodha, wanatim ang'o? To nodwoko, Kik iluor, nikech joman kodwa ng'eny moloyo jogo man kodgi. Kendo Elisha nolemo mowacho, Jehova, asayi yaw wang'e mondo one. Kendo Jehova noyawo wang' wuoyino mi oneno, kendo ne got nopong' gi farese kod geche mag mach molworo Elisha. To ka jogo nolor ire, Elisha nolamo Jehova kowacho, Go ogandani gi muofu, asayi. Mi nogoyogi gi muofu kuom wach mar Elisha. Kendo Elisha noluong, noluo, noluwo nigi, Ma ok yo, kendo ma ok dalano. Luwauru, mi nateru ir jalo ma udwaro. To en notelonegi nyaka Samaria. Adwa wuoyo kuom wach Nyasaye nikech kuom ndalo mathoth Elisha jatich Nyasaye nosebedo ka tudore kod Nyasaye. Nyasaye ne tudore kod Elisha kuom weche mane timore e piny. Obed ni en piny Suria, obed ni en piny Israel, obed ni en piny machal nade, Nyasaye ne wuoyo kod jatichne. To nonyise gimoro amora mane timore, kata mane biro dhi timore, kata monego timre. Omiyo kae wachore ni ruodh Suria ne dwaro ni mondo omonj ruodh Israel. To koro noloso kar pondo mare machiegni kod yo ma kama nodhi ponde morito godo jo-Israel kakalo to makogi kata otimonegi marach. To jatich Nyasaye, Nyasaye nowuoyo kode monyise gima timore. Kae to en bende okawo wachni motero ne ruoth mar Israel to odhi opimone kaka weche chalo. Odhi okone gima timore. To ruodh Israel kane owinjo kamano, to notimo kaka ruoth kaka jatich Nyasaye nowachone. Miyo Elisha nokonyo ruodh Israel ok kata dichiel kata diriyo to kuom ndalo mathoth kendo kinde mabor. Ka nokonyo ruodh Israel kaachiel kod jo-Israel kanyakla. Miyo wach Nyasaye wacho ni janabi mar Nyasaye miluongo ni Elisha ne winjo weche moro kamora mane timore excuse me Ne nitie kod weche mane onyalo yudo. Muma wacho niya, Ruodh jo-Suria dhoge nodhi momoko. Gimoro amora mane otemo pango ne ok donj kaka otime. Gimoro amora mane otemo mondo mi opang kuom ruodh Israel ne ok timre. Gimoro amora mane otemo pango kuom nyithind Israel ne ok timre. Nikech kane opango maber gi jogene, to kiny ka piny ru, to ok otimre kaka nopange. Oduogo fwenyo ni nitie joka osewinjo wach, nitie ng'ato matero negi wach, mapimo negi wach, poro negi wach, kwalo negi nyaka siri mag ruodh Suria. Omiyo iye nowang' kod jogene mokonegi niya, adwaro ng'eyo chakre kawuono en ng'a e kindwa ka makawoga wechewa mag siri to tero ne jowasikwa. En ng'a mosebedo katimo kama? To kare nitie kuom achiel kuom jogene mane ong'eyo gima ne timore. Okono ooyo, onge ng'ato e kindwa ka, to mana ng'ato achiel kende. Janabi mar Nyasaye iluongo ni Elisha. Entie kama Dothan. En ema ong'eyo kata ka gima timore e kitandani. Nyaka gima timore e bwo kitandani. Korka mach, korka nindo mari, en ong'eyo gima timore. Nyaka e bwo kitanda. Onge gima nyalo timo ma Elisha kia. Gino nomako dhoge ma ruoth iye nowang' mokoni koro aoro ji dho umanyna ng'ano mondo obi ka. Adwoko ne Jehova erokamano nikech jachien nyalo kedo kod dhano seche moko. Jasigu nyalo biro kuom dhano seche moko. Jasigu nyalo pango weche mang'eny e kit ngima dhano. Jasigu nyalo paro kabisa mondo ogone kata ng'ato siboi mondo mi owach ni ng'atni wang' tayude adwa make kendo adwa dude. Adwa kawe matime marach kaka ne masepango. To kare nitie Nyasaye mantie polo malo mapango ne jogene kaka gik moko onego timre, mapango ne jogene kaka weche onego dhi, mapango kaka wach onego timre e kit ngima jogene. Miyo nopango kaka dhano, nopango kaka dhano, to Nyasaye e polo malo bende ne pango ne jogene nikech en Nyasaye manyalo gik moko duto, Nyasaye mong'e gimoro amora, Nyasaye mawinjo nyaka wach moro amora ma ji kuodho, en ong'eyo. Nyasaye masomo nyaka chuny dhano, ong'eyo gimoro amora matimore. Kata in be kama intie kawuono, nyalo bedo nitie weche mang'eny mosetemo duodi, nitie weche mang'eny mosetem ipango kuomi, nitie gik mang'eny mosebedo ka timore e kit ngimani, to ok gitimre ni in midwaro. Moko ipo nono timore kata ka ok sama idwar, to gimoro timre gima ok owinjore timre e kit ngimani. Nyasaye nitie kodi gi lengo. Nyasaye nitie kodi gi chenro. Nyasaye nitie kodi gi wach. Gimomiyo weche moko nyalo timre e kit ngimani, to pok irumo, to wechego pok otieki, to wechego pok oketho ngimani. Owacho niya e Mumani kama somono. Ng'ani dhoge nomoko ni to ere kaka jogi siri moro amora mowacho ging'eyo. To ng'at Nyasaye ni ong'ama nade? Ma gimoro amora mapango nyaka ong'e. Adwaro ni mondo jogo odhi momanye makele kira ka. Mondo mi ang'e to ng'a nade? Ang'o momiyo otimo kama? To kuom adiera nooro ji. Akoni ni jachien nyalo oro ji kuomi nikech kia mare. Ok ong'eyo gima Nyasaye nyalo timo e kit ngima dhano. Jasigu ok ong'eyo. Gima Nyasaye osepango mondo mi otim, jasigu ok ong'eyo. Jasigu nyalo pango kaka en jasigu, kendo monyalo biro gi yorene te. To Nyasaye bende opango kaka Nyasaye, kendo nyalo ketho tekone duto te, gi chenrone duto te, gi mipangone duto te. Ma Nyasaye los gik moko bedo maber. Adwoko ne Nyasach kwe erokamano. Adwoko ne Jehova erokamano. Nikech seche machalo kamagi obiro konyo ng'ato kawuono. Obiro romo kod ng'ato seche machalo kamagi kendo obiro loko kit ngimane. Kendo gimoro amora ma ng'ato osebedo ka dwaro e kit ngimane ibiro yudo nikech Nyasaye no entie kendo timo nyaka chil kawuono. Pok olokore. Muma wacho ni en Nyasaye manyoro ma tinende kendo ma nyaka chieng'. Pok olokore. En aena Nyasaye no. Kendo pod onyalo time kata kawuono mohingo mane osetimogo. Ng'atni ruodh Suria nokawo thuolo mooro ji. To ok nooro aora ji tu, nooro jolweny. Wakoni ni jolweny odhi mang'eny nyaka gi geche mag lweny. Gidhi manyo ng'ato achiel kende. Ok gidhi gore gi ruodh Israel. Gidhi manyo ng'ato achiel kende. To jolweny ogol gi nyaka gi machines mag lweny, nyaka gi gige lweny te giting'o. Gidhi manyo ng'ato achiel kende. Kendo ne gidhi ma ging'e nyaka kama odakie, ma giluoro ot, kendo gidwa ni mondo gitieke, kendo gimake gidhi kode. Tadwa koni ni Nyasaye bende en Nyasaye. O Nyasaye ma ok lo. O Nyasaye ma ok piemgo. O Nyasaye ma bende ok inyal timo gimoro apoya ni Nyasaye akia. Ok inyal bwoge gi gimoro mitimo. Nikech ohingo gigo te, ohingo gimoro amora. Ne gidhi kod jolweny mondo gidhi gimak jatich Nyasaye. Muma koro ni kane gichopo to ne gidhi gotieno. Nikech gin jok mane owuotho gotieno. Iwinjo wachni janeno mara. Jogi nowuotho kod otieno. Kendo ne gibiro gotieno. Giluoro od jatich Nyasaye gotieno. Jatich Nyasaye ka ng'at mane tiyone, ng'at mane ting'one ndai, kochiew gokinyi mowuok oko, to neno ka da ot kama gidakie oluor gi jolweny, to ng'eyo ni magi to jolweny ma jowasigu giluorowa. To luoro odhi omake modok chien. Okone jatelo mare, okone Elisha ni kawuono ni to walewo. Walewo kawuono ni wanatim nang'o? Wanatony nade? Jogi ng'eny ma ok wanyal kedogo, to gin gi gimoro amora mar lweny, to ok wanyal gore kodgi. Watim nang'o? Jatich Nyasaye to noseng'e gima timore. Be ne ok owuok oko. Nikech noseng'e gima timore oko. Nyasaye nosenyise moseng'e gima timore oko. To kone ni relax. Weri gi weche mang'eny. Relax. We gi luoro. Relax. We buok. Relax. Kihondko kik maki. Pressure kik donj e kit ngimani. Nitiere gima ibiro neno ka kawuono ma pok ineno nyaka nene. We neno jok minenogo. Adwa koni kawuono jasiki minenogo. Jowasigu mabiro kuomigo minenogo. Kaka ineno gibiro mang'eny no. Kaka ineno weche obarindasi no. Kaka ineno gimoro amora koro muomi no. Muma wacho ka niya. Muma wacho ka niya. Ni jatich Elisha ka nonenogi to nodhi mokone Elisha ni to ruodha watim nang'o? Adwa koni kawuono kik ibed kod luoro moro amora e kit ngimani sama jawasigu gingore kochomi tir. To ng'i mana Nyasaye kende. Nikech Nyasaye no en ema onyalo. Weche to nyalo bwogo ng'ato, chunyi nyalo ridore. To kimako Nyasaye no motegno, obed ni en wach mane mosebedo ka thagi, osebed ni en ang'o mosebedo ka sandi, to kimako Nyasaye no motegno, miwuotho kode, to Muma wacho obiro timoni maber. Obiro konyi kendo obiro goli e chandruok ma intie kendo obiro wari. Muma wacho niya, Elisha nokone jatichne niya, iwinjo kawuono, kik ibwogi. To lamo Nyasaye, okone ni Nyasaye Ruodha, yawe wang' jatichna ni kawuono mondo mi one gima nitie. Kech Elisa nokone jok ma wan go ng'eny mohingo mineno go. Adwa koni kawuono ni ka Nyasaye noyawo chunyi ma iye, wang'i ma iye ka Nyasaye oyawo, wang'i ma iye ka Nyasaye oyawo, weri gi wang' ma ok mwangotogi, ma to ok nyal neno gige Nyasaye, ma ok nyal ng'iyo gige Nyasaye, to wang' ma iye, ma chuny ma iye nyalo neno gige Nyasaye gi mabor. Nyalo neno gige Nyasaye sama piny omoko matek, sama weche omoko kodi matek, tinyalo ting'o wiyi malo ma chunyi ma iye ne gige Nyasaye mikawo mi ma chunyi ng'awo gik ma piny kama oket oko mine Nyasaye gi teko mare kaachiel kod duong' mare mi dok ni Nyasaye erokamano ikoni kare Nyasaye nitie koda. Nyasaye ok nyal weyo ng'ate. Nyasaye ok nyal jwang'o ng'ate. Nyasaye nitie kod jogene. Ka Musa nochopo Nam Makwar, to neno ka jo Misri biro kod lweny, jolweny mag Misri biro kod geche mag mach, gibiro kod gimoro amora mar lweny, gilawo gi nyithind Israel ochako go koko, ka gigo nduru ka giywak malit ne Musa. Musa nong'iyo ong'iyo malo mokonegi ni oyo kawuono tinendeni jok munenogi mabiro mang'eny gi kawuono emunenogi mogik ok uchak negi kendo. Bende gin jasigi nyalo biro kogangore mapek gi gige kedo odwa ni mondo oket kodi to Nyasaye biro miyi nenogi mana chieng'no mogik kendo ok ichak inegi kendo. Meshak, Shadrach kod Abednego kane gidagi ni gin ok gibi lamo Nyasaye manono, Nyasaye molos gi lwet dhano, to ne gikone ruoth ni ruoth, wan to kaka idwarono to ok wabi kulore Nyasachino, to kata ka Nyasachwa ok bi konyowa, to pod Nyasachino ok obi lamo. To adiera nokonegi ni to kudagi to mae gima biro timorenu. Ne gikone kata gitimonwa kamano to pod Nyasachino ok wabi lamo, nikech wang'eyo Nyasaye moro monyalo lamo kendo monyalo kedonwa, kendo Nyasaye maduong' mohingo Nyasachino. Iwinjo? Ne gidagi lamo Nyasaye manono. Ne gidagi lamo Nyasaye mar kido. To Nyasaye nonenore e kit ngimagi. Nyasaye nobiro moromo kodgi e kit ngimagi ma gineno duong' mar Nyasaye. Kata mana kawuono ni inyalo neno duong' mar Nyasaye e kit ngimani kichung' gi Nyasaye no motegno kendo migeno kuom Nyasaye no motegno kendo kineno teko mar Nyasaye e kit ngimani. Adwa koni niya, jatich Elisha iluongo ni Gehazi. Ka Nyasaye noyawo iye wang'e ma iye, mane ong'iyo oko, owuok oko mochako rango mochako ng'iyo, to noneno geche mag mach moluorogi kama ne gintie. Ma jo-Suria ne ok nyal nyalo gimoro. Jo-Suria bende ok ne jogo. Matiende ni kar Nyasaye nyalo rito ng'ato ma kata ma jachien kochopo machiegni to bagni abaga. Ma kata kochopo machiegni to ok nyal neni. Ma kata kochopo machiegni to tekone rumo aruma. Nikech Nyasaye no mangima nyalo chung' kod jogene. Nyasaye no mangima nyalo chung' kod ng'ate moro achiel kamoro. Owacho niya, oduogo lamo Nyasaye kendo. Elisha nolamo Nyasaye nyadiriyo. Mokwongo nodhi ir Nyasaye moriere tir okone ni yawe wang' Gehazi jatija mondo oneye jolweny mikelo molworowa ka mondo mi kik ochak obed gi luoro e kit ngimane. Mar ariyo ochako lamo Nyasaye ni Nyasaye goye jogi kod muofu gogie kod muofu nikech gikiayi mondo ging'e ni kare Nyasaye mangima i Nyasaye mawuotho kod jogene Nyasaye mawuoyo kod jogene i Nyasaye matimo ne jogene madongo i Nyasaye mogeno jogene mondo mi ging'e ni kare in Nyasaye mantie. Muma wacho ni ne Nyasaye ogogi gi muofu kanyo kanyo. Akoni Nyasaye ok deki. Kojok to timo sano to timo sano. To gima ber monego ng'ato otim e kit ngimane, tichomo Nyasaye tir gi gima idwaro kuome. Chomo choma Nyasaye tir. Kore mar Nyasaye, ato ma e gima osebedo ka chanda e kit ngimana. Ato ma e gima osebedo ka chandoga pacha. Ato ma e gima osebedo ka gwenyaga. Ato ma e gima pok ayudo kaber kata matin. Tadwa ni mondo ilochna kawuono. Chom Nyasaye tir. We lemo kibabni. We lemo ka gimiwacho be ikia. We lemo kionge kod agenda malong'o mitero kuom Nyasaye. Kod Nyasaye moriere tir gimidwaro kuome. Kikone tir to Nyasaye biro timo mana kaka ikone no. Kech owinjo. Oketo ite mondo owinj gima jogene dwaro. Mondo mi gima jogene dwaro wacho kode. Orito. Jogi Nyasaye nogogi muofu. Nyasaye kare nyalo miyo jasigu bed ng'ama muofu. Tekono ok en teko mar dhano. Tekono en teko mar Nyasaye. Onyalo kedo jasigu ok nyal kedo kodi. Obiro biro kedo kodi. To gima Nyasaye biro dhi timo en ni obiro goye kod muofu. Nyasaye biro kelo nyaka jolweny mabiro luori, mabiro riti, mabiro kedoni, mabiro gore kod jowasigu. To jowasigu go ok bi loyi nikech Nyasaye nitie osedoko jakori. Muofu nogoyogi. Jatich Nyasaye okonegi ni kara koro gima watim ka ubiro kama rach, ng'at modwaro nang'e kuma nitie wateru. Wateru to jogo koro mak mana bedegi kichikogi e yo monego giluw. To terogi nyaka e chuny Samaria. To luongo ruoth to kone ni wuog oko. To ruoth kane oneno jowasike to penjogi to ruodha penjo Elisha aneg-gi koso? Elisha okone to jok ma ok ikedogo dang' ineg-gi nade? Jok mimako amaka dang' ineg-gi nade? Jogi gima gidwaro ka en chiemo kata mondo gidhiyo. Elisha okwechako lamo Nyasaye kendo. Okone ruodha, isebedo kiwinjaga ndalo duto. Talamo kalamo malamoga isebedo kidwoko. Kendo seche machalo kamaga achak alami kendo. Nyasaye yawo wengegi mondo mi ginen. Nyasaye ochako yawo wang' jowasigu ma gichako gineno kendo. To kane gineno to konegi ni bas, koro chiemuru. Ka gisechiemo to konegi bas, kare koro doguru kumuaye. Nyasaye nyalo kawo jasigu malokre kaka ng'ama orang. Nyasaye nyalo kawo jasigu malok kaka ng'ama ofuwo. Nyasaye nyalo kawo jawasigu makete lweti makoro penji ni idwa timo kodgi ang'o. Nyasaye nyalo kawo jasigu mamiyi teko ewi jasigu mokoni kare koro dil kode kaka idwaro. Nyasaye nyalo, nyalo timo madongo kendo nyalo goli kama moko matek mokonyi kendo motimni maber ma dhano nyalo neno kendo machak luor Nyasaye. mami nyaka Nyasaye duong' ma wach ni kare Nyasaye ni ng'ani kare en ga ng'at Nyasaye. Waparo ga notugo to kare en ga adieri, en serious gi weche mag Nyasaye, ogeno kuom Nyasaye no, Nyasaye no odich kode, Nyasaye no winje kendo timne maber. Lamo moro amora molamo kuom Nyasaye no, Nyasaye dwoko. Gimoro amora modwaro kuom Nyasaye no oyudo. Kodhi kuom Nyasaye, koluongo nying Nyasaye, Nyasaye winje. Akoni janeno mara kawuono ni to bende ing'eyo ni Nyasaye nyalo timoni maber e sama ok ipar. Nyasaye nyalo timoni maber sama jasigu osedeyi. Nyasaye nyalo timoni maber sama jasigu oseluori. Nyasaye nyalo timoni maber sama jasigu osemonji. Nyasaye nyalo timoni maber ma obed nyaka kata kuom neno kuom jok mowinjo gi wachno kata joma oneno gibiro timo neno kuom Nyasaye ma giwach Nyasaye mar ng'ane ka ng'ane to en e Nyasaye mwadwaro. Nyasaye en Nyasaye matiyo kendo matimo maber adieri kendo entie kod teko kendo onyalo. Nyasaye no en mwadwaro e kit ngimawa to kwanyalo yudo Nyasaye no to ang'e ni konyruok nitie. Janeno mara ing'e ni Nyasaye nyalo timo maber. En ang'o mineno komoko ma jasigu omako e kit ngimani momokogo ti ma ok nyal yudo thuolo ma ok nyal gonyore e kit ngimani ma ok nyal weyi en ang'o? Obed ni en tuo ma jachien oketo e kit ngimani momaki kendo ok weni nafas. Akoni kele ne Yesu kawuono. Kele nyim jawar kawuono. Ka en nyathi molokre sugu mathagi e ot ma wi toke tek matimo gik ma ok owinjore makuodo nyaka wi jonyuol kele nyim Yesu kawuono kadonge Yesu nyalo nyalo. Ka en kata ohala misetemo to ok nyalre kele ne kuom Yesu kawuono kadongo nyalo nyalore. Ka en ich malwar misebedo kimako ich lwar alwara iyi oselwar didek oselwar ding'wen oselwar dibich ok nyal dhodho nyathi kele ne kuom Yesu kawuono kadonge nyalo nyalore. Ang'o mineno ka tek? En ang'o mineno ka tek manyalo moko? Gin gope momaki, gopego gopego biro leny te, gileny alenya gidhi, nikech Nyasaye mangima nitie kodi, osemako badi kendo iyie kuome. Adwa nalami kod ng'ato seche machalo kamagi, ng'ato maparo Nyasaye nyalo timone maber kendo Nyasaye nyalo konye, Nyasaye nyalo pare. Nyasaye ok nojwang' ng'ati, ng'ate ok obi jwang'i. To obiro mako badi kendo obiro timi maber. Adwa nalame kod ng'ato. Kama intie kulu piny mondo walam Nyasaye. Jehova e Nyasaye mangima, aduokoni erokamano kuom wachni masechiwo. To ja neno mara osebedo piny kendo osechiko ite kendo osewinjo wachni. To wachni en wach mimiya mondo mi achiw ne ogendini. To ang'eyo ni ok obi nono. Nitie ng'ato moro modhi konyo kamoro. Nitie kony ma wachni kelo. Nitie thuolo ma wachni kelo. Nitie gonyruok ma wachni kelo. Nitie warruok ma wachni kelo. Nitie chang ma wachni kelo. Nitie geno ma wachni kelo. Nitie chuny ma wachni dhi chango. Aduokoni erokamano. Kamoro amora ma janeno mara nitie Nyasaye, gima en gi e kit ngimane mosebedo ka chande kuom ndalo mathoth, akawo akete e lweti odiechieng' ma kawuono. Itimne maber kendo ipare. To duong' kod pak noduogne polo malo. E nying Yesu ma jawar. Amen. Ka ng'ato nitie madwaro yudo Yesu, nikech samoro be gik matimre e kit ngimawa timre mana nikech wadagi Yesu. To kwakawo makete e kit ngimawa duto nyalore. Adwaro ni mondo alame ng'ato ainano manyalo yudo Yesu oyud warruok. Ka intie, iwinjo ka chunyi ma iye dwaro ni mondo iyud Yesu, to wach kama, luw gima adhi wacho ni Ruoth Yesu. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri mondo iwar dhood chunya nikech ajaricho to richona ochomo koda tho. Tadwaro ni mondo iwar chunya. Ket chunya kama ber. Warna richona duto te ng'wonna. Gol nyinga e kitabu mar tho to ndike e kitabu mar ngima. To anatini kendo analuwi. Duong' odogne e polo malo. E nyingino maler alamo. Amen. Kilamo lamono, many kanisa miyalo injili maber mipuonjo wach Nyasaye tidhiye. To Nyasaye biro konyi to puonji nyaka lamo be. To Nyasaye biro bedo kodi maber. Namba na en 0722 944 623 kata 0731 495 873. Mano Airtel kod Safaricom. Nyasach kwe mondo ogwedhu, adwokonu erokamano. Shalom. Amen. Timona maber wuod Nyasaye.